matimre onyinyore. Johala kod jodak e kadak ma Oruba kod Onyinjo e sub-county ma Suna West ywago medruok mar rochruok mag arita kwe ka giwacho ni kuonde ohala mathoth osemuki kendo mwandu okwal e kinde ma jumbe 2 mokalo. Kwan johala matindo mowandi gi podhe kadak ma Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub-county ma Suna West e kaunti ma Migori koro medore. Gino ma ikelo kod kuo ma bende osejimbore e gwengegi. Nitiere ute ohala 2 e kar dak ma Onyinjo ma yande use gige loso apiko mane olor jomachiel mokalo tok jokuoge moko ni muke kendo kwalo mwandu duto. Ibiwa mara mingi Onyinjo hapa. Nilibaki mtupu, nikaanza kuombaomba majirani wakanisaidia, nikarudi kwa biashara. Nikamaliza wiki 3 tena wakarudi tena wakaiba. Jirani walimuiba last week iliyopita, walimuiba vifaa. Kuna vifaa vya maduka vya mapikipiki spares walichukua zote. Juzi wakaenda stage wakachukua manguo yote. Leo zimeenda, sina mbele sina nyuma. Mana tok ndalo machuok bang' johala 2 goloro handgi. Johala Ronald Ochieng bedo tino mani piny Rugo kawuono bende ne omuk dukane e kar dak ma Onyinjo kendo moro duto ma oting'o ledi misudo ka uso ne okwal duto. Gi mucho kifunde 2 plus dot bene gi twenyo gi turo. Gikawo gimoro amora ma onge kata gima giwena. Gikawo stoga te ma worth over 70,000. Giweya bankrupt. En kuma bende oseyo johala mathoth ka ohandgi opodho ka moko bende koro stino mondo koro dar kendo many kuonde ma ginyalo timo ohala. Imeniuma wakati natoka nyumbani nafika nakuta ameibiwa na mlango wangu kufuli zote za nje kufuli 4 hazipo. Kumaanisha kwamba walikuwa wanajaribu kwangu wakashindwa wakabadilisha kwa jirani. Jamani, kama kuna njia yoyote ile tunaweza kusaidiwa mambo ya wizi, tusaidiwe, tumechoka. Kawuono kane wachio gokinyi wayudo ka nitie dukni moko mo oturka kendo ne gikawo mwandu mag jopiny. To osatur kuondegi mang'eny to gigi wawachogi to polis oleng'aleng'a. Koro wapenjo ni tang'o matimre, koso dibed ni polise matin koso ang'o matimre, nikech reports osechiw ka polis. Johala kod jodak ma Suna West ywago rochruok mag arita kwe ma giwacho ni koro oseweyo kohala mopogore opogore koro osegore piny. Mag security rach sana sana ne watemo wuoyo gi county commissioner. County commissioner idara mari inende tich nekese kade be ni kama jo siasa dhiye to waneno ka kanyi ole security ma tight kabisa. Dukni mang'eny osebed ka bedo looted to sirikandwa ma Migori pok aneno any action magisakawo. Jodak ma Suna West gi wacho rochruok mag arita kwe e gwengegi ma oting'o mano ma Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub-county ma Suna West bende koro osekelo mokalo ni jodak kaachiel kod johala. Ano gotieno kinyal wuotho Oruba ka igoyo ji left and right otieno mangima. Akwayo chief kaachiel gi OCS gi jotend arita kwe mantiere e Oruba Ragana ni wuoga ne uruoko mondo mi ugo buche madongo e weche mag security. Giseyo tend arita kwe bende giwacho ni koro osenyiso nyau e kedo kod rochruok mag arita kwe. Within bus park nyocho tor M-Pesa moting pesa te. Nyoro chako tor M-Pesa duka machielo motor gik moko te. Niti dukoria manyo opo witado modonji gi witado mokawo gik moko te e odno. Insecurity ntie Onyinjo kae Goruba at large to ntie a record kata last year na wuoye to onge action mika. Kuo mar kar dak ma Oruba kod Onyinjo ok en gima wendo ka piny maduong' en ni to ang'o ma inyalo tim mondo koro tiek kuone bende osebedo kuom higni malach. To watero wach gi nyaka ka sirikal mondo konywa to sirikal okawo kan nikech imako gi mong'e ni ng'ane to rach ng'ane ng'ama rach ikawe matere malo to sirikal ema chako weye. Koro kaka wambe wan jopiny gini dhierwa no to sirikal okonyowa koso hinyo japiny. Akwayo ni bondo mi community policing jopiny bondo be together bondo mi issues mag security okaw gi yo ma serious. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwara Mogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo